Janyuol bende ananno kata mana kiseye mbui mopogore opogore ni e kinde ma bende jonyuol manyo ratiro ne nyithindgi mosetho nikech wang'e ni ratiro weche mag doho to gin gigo eko mayuare nyaka sani donge kata mana kes bura mar bebi pendo jonyuol mage pod manyo mana ratiro ne nyathigi ma bende nonegi seyo ne obila nyaka sani bende iseyo ni bang' nyathi kata rawera kosetho kata ne mandamano kuom ranyisi janyuol neno kidhi din wang'e kanyo gi omenda ni kaw ma mar mondo mi okonyi wagero ni ot ikaw godo ma. Is it a way of silencing? Jamoko neno ni chal ka gima koro jonyuol yumo dhoggi. Kata mana ka piny owacho neno kata mana Ministry of Health migo mochung' ne weche mag thieth. Bende nosango ni gibiro bedo ka gichulo hospital bills ne jogo ma nendo hinyruok gi mago ma bende nolalo ngimagi mago mag ng'anyo. Is it a way of silencing kaka janyuol? Yes, jonyuol itimonegi mano. Tanyalo wacho ni nitie dholuo moro mawacho ni ya Sharon. Kia kelo chandruok. Mano ng'ama itimone mano. Adwa nyisi ni kata in janyuol miwito nyathini. Kata ng'ato mi pesa marom nadi. Kata ogerni ot maber machalo nadi. Ok nyal romo gi ngima dhano. Ngima dhano mondo inyuol nyathi michaki pidhi mochopi morom kuma noromeno. For example, mane ni gachiel kaka wuono juang gi mino juang makoro sekao. Jaodo juang odong kacha nono, nyathi ojuang odong maonge wuoro. Ere kaka pesa no dhi konyo mano. En gima timore anene. Kata anasenene kaka janyuol. To mana kaka nyisi ni kia kendo chalruok. Nikech mano chalo gima waumo richo. To wa encourage gimora inano. It's like adwaro ni kiny nyathi machielo chakotho. Kata kinyo chako nigi ng'ama chielo. Let us mumanyisa niya. Ni let your no be no and let your yes be yes. Don't be lukewarm. Ka gimoro rachni to we obed no rach. To kober to we obed no ber. Omero wawe uru umo richo. Wangi kaka wanyalo golo gino gi kukune mondo otieke completely. Kech kata wach Nyasaye wacho ni kanitie ng'ato ma yudo kata wadu kata nyameru ma janeke dieru. To ber mondo lweti ma mondo kuongo goye kata onege oyieni mano. Manyiso ni gimora mora mo odhi gi tho muma otamre. Ng'at moneko ok wadhi umo. Penjene, gedne jonyuol migi pesa to gimanyo ratiro koso kik gednegi. Kik gednegi e gima wacho nikech ing'eni sami gedonegi no. Which means ni giyie umo richo. It's like sani anegi Sharon. Kasto ng'ato biro umo wang'a. Okabi chamo pes remo. Mano gi dholuo waluongo ni pes remo. To okinyal chula nyathina. Okinyal romo. Gima wacho ni gimichula. Kato bed milion adi. Okinyal romo gi nyathina. Omiyo an kaka Jackie elo janyuola nyisi ni an okanyal support mano. Kosetho nyocha dak ga ngima no. Anyalo wene Nyasaye yes, but okinyal chula. Mothogo bende yudo ni ne gin breadwinners mage nyithindgi mana gintiere godo mana samoro nawacho ni ka githo kata mana ka gintiere biro bedo ka sirogi. Mano chalo awacho ni uchalo gima welcome gino. Kata kiny konegi moko it is well ibro gernwa ot ibro chulwa. Koro uchalo joma sacrifice nyithiu in another way. Okanyal yie ng'amo ocha opuko rembe nyathina achiem go sana chiel mane gima atemo wacho ng'ama nego nyathina okachiem go okinyal nego nyathina tibiri gero na ot okinyal nego nyathina tikelo na pesa mano gima janyuol mora mora learn to say no and let your no be no with capital letters no and yes be yes. Koro kirwako mano to we wuondori ni ywak nikech malit tang'eni lit ne wuon go but okinyal yie ni seche mosetimnu gimoro adwa nyiso una seneno jok mosenege pinywa mar Kenya ka to moloyo kata Western kae ka seneno jok mosenig mang'eyo. Tidhi umo wang'u gi tich moro. Kata gi otno, kata pesa moro. To within a period of time, to pesa no rumo. Kata odino, wawacho ni koro geri ni ot to onge gimichame odno. Gino konyi gang'o. Omiyo waweduru jok manyalo wacho gimoriere tir. An janyuol adagi mano. Akwero mano to joma nego nyithindwa bende ma take advantage mar tiyo gi nyithindwa e yo makare mano bende adagi kaka janyuol. Ayie ni nyithindo onge tich. To ng'inwa uru ne gi nyithindo gik ma ginyalo timo.
kata kapo ni tije mindiko gi offices onge, representatives mane wayiero mano ochung' nwa create opportunities ne nyithindo gi kata mana tije lwedo mondo nyithindo we bedo idol, nyithindo yud gima timo mamiyo gi bedo busy. Gini miyo watich matek kata wan jonyuol wawegi mwadagi nyithindo, nikech nyithindo depressed. Seche ma gin gi depression kata wan e udi gimiyo watich matek Sharon. Nyathi bita nikech nitero nyathi e skul no graduate, then osebedo kodi kanyo higni 5 idwa ga no dar higni 10 odwa no settle obed gi familine okonyal, because without tich odhi rent ot nadi odhi pidho familia nadi. Depression janego ni nyathi, seche ma nyathi ni depressed ini iwuon kaka janyuol mzigo no mari. Omiyo government must come up with something manyaka koro geng'e ni rowere gi idwa kony nadi mondo yud gimoro makipo gi busy manyalo gologie e idleness mamiyo gigo koko mamiyo gitimo. Chikne nyithindo chikuru itu ne nyithindo gima nyithindo dwaro, luong nyithindo mondo jogo. Ero mana enya ang'ina da winjo duond biso kata mana